chieng' en gweth. E gwenge makaluo inya yudo ka kinde moko chieng' rieny matek kabisa, ma bende jomoko kawe ka gima en gino mahinyogi. Kata kamano e gwenge manyakach nitiere dalani matiyo koda teko mar chieng', mano mar sola e tedo godo. Mana kaka ineno bathe kendie, wantiere gi mano iluongo ni oven ma wadwaro tiyo godo e tedo kek kanyakla koda mwandu mamoko e chenroni mar tedo gi chiemo. Mana kaka ineno e mesa kendi bende koro opange, wantiere gi gik mang'eny ma wadwa tiyo godo e tedo, to wantiere gi jatet marwa e okinyi ma kawuono makonyowa e tedo gi chiemo. Oyawre Joan. Oyawre Jayo. Erokamano ahinya kuom rwakowa kae. Inyalo mana ulori matut mondo joneno ng'eyi. An iluonga ni Joan Arwa, antiere dala mar Nyakach, to an wuon, an gi kambi miluongo ni Solar Fire Bakery, ma watiyo gi sola, ma waluongo ni light concentrator, ma watap the sun, teko mar chieng', sa asaya ma chieng' rieny, to wayudo godo liet moromo tedo. Chiemo mopogore opogore. En tedo ma itimo godo mana baking, gik moko kaka mkate, kek gini, koso wanya kata dualo kode kuon. Ang'o kendo mwanya timo? Sani wantiere mana gi oven. To oven wanyalo bake godo kek, mkati, biscuits, gik mopogore opogore ma oven mamoko gi nyalo timo. Ema oven mar chieng' ni be nyalo timo. Koro gisani utiyo mana kode baking. Stima, light, ang'o gini? Mago eko watiyo godo maybe kawadwaro blend kata mix the ingredients, gik ma watiyo godo e tedo. Sama wadhi nyime bende pod obo medo nyisowa to ere kaka noparo mondo koro tigi teko mar sola e timo tet makamagi. Mano mana ka wago mbaka. Kata kamano Joan, gisani ang'o ma wadwa loso? Gisani wadwa loso rice cake. Rice cake en cake ma ok watigi mogo mar ngano. Nitiere jok ma kochamo ngano to igi kayogi. Kata nigi tuoche mopogore opogore ma ngano ok winjre gi dendgi. Kata jok ma koro wacho ni koro ka watch weight to ngano out. Yes. Chapat, mandas, makate gini. Kamano. Koro pod inyalo chamo gigo, mak mana ni koro itiyo gi mchele. Okay, koro inya tiyo gi mchele, gik mopogore opogore, lakini kawuono to watiyo mana gi mchele kende. Koro ka ma mchele motiyo go. Wan gi mchele ka ma ne wabudo e pi. Okotede. Okotede. Ma mobude e pi. Bondo bed mayom. Kiko bed maradore. Then wantiere gi coconut flour mar nas. Wan gi tong'. Wan gi skari. Wan gi coconut essence. Wan gi margarine. Wan gi cooking fat. Wan gi cooking oil. Ma beni wacho ni mchele moregi, mano moke koso? Koro, nitiere mchele mobudi, to nitiere mchele moregi. The reason why na akelo mchele moregi en bona nyiso ni inyalo loso kek gi mchele moregi be. En mana ni mchele moregi radore. To kawuono dhigi kaka ng'ato dwaro. Nitie jok ma dwaro ka gichamo gimoro to giwinjo ka radore e dhogi. Crunchiness. Wacho ni radore buskut. Radore digestive. Kamano. Then mae kobude kako bude ni kawarege kaka ineno ni waserege kae. Koro obedo mayom. To kotede to odhi chiek mayom. Koro lure ni en texture mane midwaro. Yes. Kidwaro gima yom, gima smooth to irege kama. Kidwaro mondo bed maradore to koro itiyo gi moregi. Motuo, en mchele motuo, kaito regi, then wachunge. Koro jo ahero rice gene ka ang'o gini. Magi gik ma wacho ga bende e tedo gi chiemo. Kik bed ni gimoro achiel. In ing'eya ni ka en mchele tiloso kode oganda kata olayo to mane kaka ichame. Inyalo kata loso kode kek kaka koro ipuonjwa kawuono. Joan, wanya chaka ne? Wanya chako. Koro kawa bake to wantiere gi gik manyaka wabed godo bondo eka waloso kek to sani kendo wachak waloso kiny to chalre.
Koro weighing scale wan godo, measuring cup be wan godo, but nyaki pim gi bonde ka wabek to wuok kaka wadwaro. Koro weighing scale ma wan godo ni ema wadhi tiyo godo e pimo gik ma wadhi tiyo godo te kae. Ka watimo ka waloso rice cake. Koro rice cake kuom sani ne wase rego mchele. Unya neno kako yom. Aya, koro wacho ni ka wachako to wachako gang'o? Wase yudo ratil, mwapimo godo gik moko te mwatiyo godo ka wadwa loso rice cake wani. Koro ne waserego nyaka mchele. Modong manyaka watim kendo mokwongo en keto otas mar queen cake, e tins mag queen cake. Then ka wadwaro ni bondo walos cake maduong' mag birthday kata mag function, watiyo ga gi tins mabet dongo dongo. Okay. Koro magi mag queen cakes. Yes. Mae mar queen cake ma waboketo gimoluongo ni parchment papers. Kamano bondo koro kik cake omok e tin. Oini keta onge gimoro migine. Eno kwa wirmo waketa otasagi. Dogo yot keto jael. Nyadhi mbele. Jingi adwa nyisi ni rangi pogore. Nyakeko gimoro no. Then anabo wiro tin mo e tin ni bondo kik cake moke. Koni to kwir. Mano to kwir. Peppers gi ok gini. Koro en orito mondo wang' cake odonje. Mae miwiro ga kato bang'e iporo mogo moro koso. Abo poro mogo matin. But kata kamano tin en non-stick. Okay. Ok ochuno ni wapor mogo, but de ber kwa keto mana matin. Ok odhi leny gi chieng'ni. So gima waiko be piyo to seikare. Kata koleny to pod bokonyo. Igolo mogo modong' ma excess. Then koro abo chako riwo. Mchele no asepimo en 220 grams. Mano ma pong'o ka koso dhi pong'o ka gi koni. Onya pong' ariyogo. But ok onego pong' thich nikech iwene nafas mokuot go. Koro mchele ma ng'ato ntiere godo onya budo kaito kaito orego. Ntiere dukni ma use mosereg chuth mayom. Korika akati bude pi. Kaito ichungo pigno oko. Ichungo. Inya golo pi. Kaito chaki pime. Bonde kinyal yudango. Makoro mae ntiere mogo mayom kabisa. Ne ng'at madwa tiyo mana gi mchele ne ot, en gi mchele te ntiere gi blender modwa tiyo godo. Onya budo mana mchele kamano. Kaito pimo gi dakika dika ba koso lure ni en brand mane mar mchele. Lure gi brand kaito lure be gi time. Yani kibude mapiyo piyo to be pod dhi bedo ko radore. Yot ber ka koro idware ka rad boko radre ahinya. Yombe kiko bed ma no tedore ni koro oikore mar chamo cha. Then recipe wabo dwaro tong' achiel. Mano nyaka waket kando bonde kwan neka ober. Ka wanya kike gi mamoko. Tong' ber. Koro next wabo pimo gik ma wabo dwaro bondo watigo. Pimo salad. Wabo pimo all the wet ingredients first. Hey, the sun. Can you do ready? Ka dware 40 grams. En 41 ka. To kadhi reduce nkech moko bodong e container.
Kawaseketo all the wet ingredients kamoro achiel. Wabotiyo go Essence ni? luth kuon. Kose odhi biro bang'e. Wanya kete bang'e, onge haraka. Kata sani be pod wanya mana kete. But wabo keto drops matin. Ma en coconut flavor. Coconut essence. Mi en ndhadhu mar coconut cha. Kiwinjo to winjo ka gibi chamo coconut cake. Waketo 4 drops nikech ma endi en essence motegno. Mager. Koro en irunde nyaka. Warude bondo the wet ingredients go te okikre. Mago gik motiyo go e tedo magin pipi. Kawaseketo mano, koro wabo pimo skari, coconut flour, baking powder, gi pi. Wabo tiyo gi pi kawuono, nikech nitie jok moko be gin lactose intolerant, but kawuono atiyo gi pi, ok ati gi chak. Koro ka inya tiyo gi chak kata inyalo tiyo gi pi. Koro apani wapim pi kendo nikech en wet ingredient donge. Ket ka. Pi en 230 grams. Anon 194. 195. Koro abo medo 35 ml. Okalo gi 1 ml, but mano ok dhi kethonwa. Then sukari. Koro abo gine ni sukari. Thothne ji chako ga gi dry ingredients, sukari, baking powder, mogo. Kokiolo moko gi. Then the next wabo keto sukari. Sukari wabo keto 50 grams. Ero. 50 grams. Jael borudo. Then coconut flour wabo keto be 50 grams. Abo chido container na nikech ingredients ga dhi dong' e iye. Koro kae mae mowinjo bed ni oro malokre. Modhi momakre koso? Mobed gi consistency mayom. Maonge mogo miolone? Onge mogo miolone. Mana mchele cha noromo. Nene ka chalo ke gima pod oleo. Mchele ywayo ga pi kitedo donge? To maendi ok en mchele motedi. Koro pod odhi ywayo pi mo oset kaka wadwaro. Kaka wamedo rude. Koro awinjo. Rangi ne be koro wuok maber. Ochalo. Mix. En coconut. Coconut. Koro ochalo nyoka kaka imedo gini. Mach. Mano koro ikone oven.
waketo baking powder. Baking powder should onego bed 15 grams. Wacha man to kokalo to ok dhi. Dhi kuot kabisa, but taste bo bedo mopogore matin. Koro Joy, nyiso matin ewi sola nini. Ere kaka ni ineno ni in koro ited gi sola. Ahinya baking mabende timo. Sami wuoyo wi luongo ni Solar Fire Bakery. Solar Fire Bakery, nyingino nayudo from Solar Fire company, was a Finnish company at that time. Tinde nyingi gen Light Fire. Kana romo kodgi, to nayudo ka gigero machines mopogore Kenya ka, jua kaliwa ma Kisumu kae. Mana dhi malimo, ma ineno ka en machine ma daher tiyogo. Makwayo gi bondo wati kanyakla. Okoro gine mane gipuonji. Gine mane timo ni setup. Gine mane gigere, but na neno ni ber bonda tera school apuonjra baking. Kokana puonjra baking teka ayao kambi ma iluongo ni Solar Fire Bakery. Makoro waloso cakes, mkati, scones, biscuits, cookies, mopogore. To wause bei ma locals nyalo nyiewo, jonyakach. Use gwenka. Wause gwenka. E dukni, e stalls, e mier, kata e schools. Koro intie gi jopuonjre ma bende itiyo godo ka? Yes. Ji adi kama? An gi ji 6. Ntiere duka ma wan godo Kisumu. Ma kwase loso gigi te twatero to giuso kocha. An gi duka dala koni. Mabe kwa sitieko tedo watero kuno. Koro duka ka duka nigi ji 2. Then bakery kae be wantiere gi ji 2. Mago jok mipuonjo duto te mondo? Mago jok mapuonjo te mondo obek. Aya, wenya pime ane. Koro wabo pimo gi. Wabolo gi e baking tin ni mar queen cake matindo. To kwa dhi pong'e nyaka malo bondo wamiye nafas mar kuot. It's hot. Sama chieng' onge to koro bedo nang'o? Kindego kutim baking koso? Ka chieng' onge to wan gi backup. Oven ni oger gi materials motegno. Ma wanyalo tiyo, wanyaketo jiko. Iluongo ni charcoal backup. Kawa loso nkech nyaka walos pesa pile. Jotich nyaka chul. En kinde koth koro nyalre. Ni wanindi. Onge. Wadhi mana tich mana ka kila ng'ato dhi tich. Koro en maintenance ne is very easy. Materials are locally available. Kaka ineno watiyo gi kiyo ma wang'irego. Then chumbe gi bet wanyiewo gi hardware. Gin mopogore square tube, flat bar, and ginene balls and nuts. Mago gin locally available. Mabe waneno kaka poni gimoro ni loose to ibe ina gi screw mari. Onge gimoro ni luongo fundi. Onge luongo fundi. Wanyaloso kendwa and very easy to manage. And onge aja bondo waluongo fundi otim gima wan owuon wanyalo timo. Wanyatimo. To koyier ka indi chuo kata dhako. Ng'ato time atima. Kila ng'ato luor. Ng'ama da tiyo kodo ene fundi. Koro kaka nawacho, watiyo gi kiyo mang'irego. Machine gi bet oko. Ok wapik gi ot godhiambo. Nkech oger gi durable materials. Koro ibe bed kuma bende security bere. Koro waikore wadwa sogi e oven. Koro oven, sama wadhi e oven, wanya mana chore machiegni. Mondo inyiswa ni to nkech thothne sama wadhi kapok waketo magi.
thothne ng'ato kadwa kiwacho ni akia ni waket 180 degrees 200 degrees koro kae ere kaka ifwenyo ni oromo mach oromo kata liet oromo. Ka dwa bondo ing'e ni liet oromo bondo waket kek wayaw dhot to wang'iyo gima waluongo ni oven thermometer. Oven thermometer ni sani endi osomo 100 degrees. Nyiso ni opodi matin bondo waketi. Onego bed from around 180. Kaito waketo chiemo no iye ka for around dakika 45. Okay. Okoro iseto ne chieng'. Kocha imiseto ne chieng' kaito mure. Chieng' no donjo gi kiyombele ka. To donje i oven to muro oven. Oven nyaka mure eka wanyal tedo. Mana kaka ji katedo gi sufria nyaka ikete mach. Machieg matin ikiketo mo. Liet to en go? But wacho ni mapok oromo? Mano pok oromo. Koro wadhi miye dakika matin ka warito sama wang' koro ikore to waketo kek marwa mondo ochiegi. Koro seikore kendo oven marwa wasecheke kendo ochopo 180. 180 ma dwarore. Koro odwa ni mondo waket kekwa iye. Wacho ni dakika di? Dakika 45. Gabich? Yes. 45 kaito koro oikore. Ma oko ni tok liet ahinya. Liet te. Dongo mana gi iye kae. Then yes. Koro abo miye 45 minutes. Koro dakika 45 oserumo kendo koro waselime matin sani koro chopo sama koro wagole wang'iyane to kek ma wasoe oven wani oven mar solar ochalo nade bochiek boikore ochal nade Joan? Iwacho no konya fuo? Wow, oikore. To liet. Liet. Kikeo. Koro magi again. Gichiek mayom. Gi rangi maber. Rangi ne be wuok maber kabisa. Koro mae kaka koro ochalo finished product. Ma kek matin koni endi en queen cakes. Koro igologi ketogi e san koso? Warit mondi gikwe. Kaito ka waketgi e san. Okay. Koro sama warito gi kwe kanyo koro Joan ne ng'ano ero ma diher ni bende ochako hala makama kata oti gi sola mar tiyo ang'o monyalo timo? Grube mopogore opogore nikech ma endi en oven maduong' to waluonge ni commercial oven nikech obek mar ohala. En mar ohala. Obek products gik mopogore opogore mang'eny. To kana nachako ohala ni ka ang'eyo ni adwaro oven maduong' maka tedo tatedo gik mang'eny dichiel maka golo tanyalo uso. Koro ng'ato ng'iyane to en ang'o modwaro? En ang'o modwaro. Koro kapo ni nitiere ja ohala ma deher bedo gi mashin kaka ma, to nitiere kaka inyalo yude. Nitiere website wa ma inyalo chope ka ipenjo kata king'iyo kaka inyalo yudo. Dho nitiere grube moko ma nyalo ganyiew ne women group, youth groups mopogore opogore. Nitie machines gi wasetero kuonde mopogore kaka Turkana, nwatere ne Don Bosco, ne gitedo ne refugees.
koro ne ginyiewo cookers to ginyiewo ovens mondo ginyal loso mkati. Nyithindo go bi osom oyude ngima maber. Koro ne ginyiewo machines to gitedo. Koro ma indien mana matedo for bulk to advice kata daer bono jok ma timo ohala ong'i mae nikech ok ginyiew fuel, onge wach stima, en free. Chieng' ka rieny to in iteda nyaka ang' chieng' podho. John, ka koro onge gimoro ni samigo bei mar kek tigoyo kimedo nyaka akia ni mauta iye, bech sitima iye mondo ibiduok token mari. An kago bech mkati ago mna bech mkati mar jok machulo. Ok mar fuel. Eberne kando mitne. Aya, sawa. Donge koro wanyagole wang'iene kako chalo mondo otieke. Yes. Oboketo gesa. Rice cake. Ma cake molos gi mchele. Koro mchendi ma intiere gode ot kanyo. Okochuno ni in pile mchele go ganda, mchele go layo, mchele gango ibe lose godo cake. Buda ni bitamo. Ok nyatamo. Bas, ok nyatamo. Budo girego. Budo girego. Very simple. Mabe podi nyatere pong tirege ka bando. Titiyo kode. Kaito iki bude matin to ibek. Chalna de jae. Oliet lakini omit. Gima here go ni onge sukari mang'eny. Kato mamedo ne mit ne cha coconut. Iluonge ni coconut ang'o? Coconut flour. Chon kane watindo. Ne wachamo gimoro amora nyaka nyako tas. Mae mitieko godo. Gima narito bondi wachi en ni boyware dhogi kaka ngano ma. En kichame to gima miwacho kidwaro ma crunchy cha wacho na maradore. Lakini ok oradre no numu kata oradre buskut yawa. Mane kaka nyakete. Ni oradore buskut. John kapok waloro inyama na chiwo namba ni jok ma dwa tudre kodi. Nitie jok ma inyalo rwako mipuonjo bende. Baking gitiyo gi sola koso. Nitiere jok ma puonjo, ji ariyo masepuonjo mong'eyo tich. To gin nyiri ariyo. Achiel nigi ode, achiel kotieko skul. Tasetiyo kodgi e muda maber. Okay. To koro wan bondi yudwa Lightfire magero oven. Idhi to lightfire.com, www.lightfire.com. Bonde kine tich temo asetimo e nying Lightfire. Machines mwasegero, jok mwasepuonjo, kawang'iyo mine gi nyithindo kata youth groups mopogore ma osenyiewne gi oven gi grube kaka World Vision, Plan International, groups, very different groups. Manyiewne gi moneno ni grubego gin grube motegno komigi oven ni to ginyalo yudo godo pesa, ginyandikore, ginyalo pidho ji, gilok gonge ma. Mna kaka example mamiyo mar Turkana cha. The idea nen mar pidho refugees. Bondo kigibed worried ni pod gidok manyo chiemo bondo ging'e ni somo ni kende ma gidwaro. Koro kudwa neno tich ma Lightfire osetimo, ubodhi www.lightfire.com. Yes. And then nkech ane won Solarfire Bakery to wan Nyakach unyagocho na 0723 444 388. Kapono dwaro nyithindu bondo puonji bondo wamed gi skills. Wamed gi skills kagi kacha to unyagocho na namba.
Erokamano. Aya, mano kanyero Joan mabende osipuonjowa kaka iloso kek. Mano kitiyo kod sola, maduong' en ni kitiyo kod sola. Yes. Chieng' mineno gowa ni kik bed ni Manono. in fact obiro manono kitiyo kode manono. Koro kae mipuonjri tiyo godo kaeto koro kisenyo mashin onge gimoro ni labor spare part kia nang'o gini inyiew token imed gas inyiew maka chieng' kaka rieny ni ti kode mariek. Dong koro wang' wawe kamanero mondo wadhi wamanye ne chieng' kaka rieny kek wantiere godo dong koro gimoro mang'ich ma wadhi manye godo. Oburudika. Aya, Joan, inya kaw mano mondo wadhigo.